Nyocha waneno ka NADCO report okel omi ogaye Raila Odinga. Bas okel kendo mi President William Ruto bomi. Magi chuo momi gigi. To chuogi ema do make a decision about women. And to chuogi ema do make a decision about the two gender third. Akwayo ni sama gigi itimo kama. Ok gikwaye mama Ida Odinga obedie kanyo. Mama Rachel Ruto obedie kanyo. Mama Ngina kaka en chi ogaye mokongo mar Kenya ka obedie kanyo. Mama Margaret Kenyatta obedie kanyo because they have leadership. Mama Phoebe Asio matinde nti America akwayo jo Kenya mondo walemne mama okwinj maber ahinya en oko walemne. Wakwaye jomose bete siasa mondo wabed gi ng'at manyalo mentor wa. Nikech leadership ka e be nyaka bed gi ng'at manyalo mentor wa. Ka wacho ni adier gini owacho ni gini botimo 2027. Apenjo Ruto, ni samiti me 2027 ni modwa loko jatelo mare jalupne mare obed dhako. Gashago bobet kan. So this thing will be pushed on. Egini arudie kenda wacho kama. Mon wariure to push our agenda. Amor gimanya minwani owacho. No, our numbers in parliament. But kikobed only numbers, informed numbers. Ma women manyalo chung mawuo. Sani waneno loch mar Gladys Wanga. Di maber. Tomorrow, I would like to have another woman. Even a woman president. Let's not only talk about deputies. A woman president. Positions wawacho mana make siasa. There are other public servants, civil servants. Yeah. How many women are in leadership? You are here in media. How many women are in leadership in mass media in Kenya here? Tanzania is leading. Wangie mago. Kikwacha make siasa. We have to look at all sectors in public service, in private sector, and also in politics. Aya, erokamana inya. Jai lieta, iwinjo kanyo, mine ma otelo ute fuambo bende, gi rom nade, maga achiel kuom gigo mantie kanyo, kata kamano iwacho ni mine nyalo, kendo kama untiere kanyo, wamiyo upuoch gi pak. E kinde gi bende, iwinjo kanyo ntiere sectors mopogore opogore. Ute